Kora mgajwang jatenda riwruogo kinde mapacho ka Eric Theurio wacho ni piny Kenya koro dok e kinde mag loch marang'enge kod tiyo gi obila rakore gi jo Kenya ka gitiyo gi teko mathoth kendo mako jogo maonge kod ketho moro amora. Theurio ne wuoyo doho e kinde mane moko kuom josiasa ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane omaki nochwal doho kamano odonjnegi gi ketho mag siaya oganda mondo mi oriwre e ng'anyo juma mokalo. Please, can you walk out there? Ne en odiochieng' mane thoth josiasa mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane omaki kaluwore gi ng'anyo mane obagi e pacho ka juma mokalo nochwali e doho. Jatend riwruoge mar Okinde ma pacho ka Eric Theurio oseo piny owacho kaluwore gi kaka sirikal osebedo karakore gi oganda kowacho ni piny Kenya koro dok e loch marang'enge kendo itiyo gi obila e thiro ratich oganda. Oseo kwan mamalo mar oganda jo Kenya ma osebed ka imako kendo itero kuonde ma kata familia magi okia kamoko imako gi obila maonge kata lep obila ka irocho ratichgi ataro mar chike maturka. Okwayo piny owacho kod bede obila ma pacho ka mondo mi otine jopiny to kik giti jopiny ka bende oyango ni kwan jo Kenya masani odinegi e ute twech medore ka thothgi itamo e bond ataro mar chike maturka. Theurio ne wuoyo e doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi e kinde mane ochwal jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch kod MCAs moko aboro e doho kamano odonjnegi gi ketho mar siaya oganda e ng'anyo. Jotelogo nowe thuolo gi rambun. Jaod bura ma Kilifi South Ken Chonga, spika ma kaunti ma Kilifi Teddy Mwambire kod jario mamoko ne owe thuolo gi doma Mombasa gi rambun mar omenda mar Sh100,000 ng'ato ka ng'ato kata omenda maching mar Sh50,000 e bura mane ochwal e nyim doho kitudoge gi nyayo ng'anyo ma juma mokalo. Doho miyo gi chik mar go report kobila nyaka chieng' tiek yalo buchgi. Jandiko e yor mbui Paul Njoroge bende nochwal e doho ma Watamu kamano odonjnegi ketho mar bedo kod yedhe mamero ji bang' ka nomake kinde mane en e yweyo e gwenge ma Watamu e kaunti ma Kilifi. In the best interest of justice, as the court directs release of the first respondent from custody forthwith and without any conditions, the court directs that the respondent together with others are going to cooperate with the investigative agencies. That's a point of law. I can raise it at any. Jatend kweth mar Mungiki machon Maina Njenga kod jomoko ariyo nochwal e doho ma Makadara kamano odonjnegi gi ketho mar bedo gi lweny makoch, ketho mane gitamore. Kata kamano, dono odagi weyo Njenga thuolo ka koro pod ibiro medine nyaka chieng' ma ibiro winje burano kendo. Kodhi mbele ni riwruok mar jodolo josiasa